Pak ruodhi kwa Ramogi, rokamana inya kumkete Ramogi TV kaendi wantiere kaendi kan gi Belinda Adhiambo nyarge makala kaka jaloko marwa kelo weche matimore ang'ich welo. Kasto bang'e ka Nyasaye oyie saa adek to wabiro yaro buch jopiny chakre kaendi kadhi Kisumu, ma Kisumu wadhi nyaka Homa Bay. Kisumu wabiro go mbaka gi Zablon Awange, men jagoro mar Kuppet bade ma Kisumu. Wadhi penjo gini tang'o matimore Kuppet ka obarore kosoyo. Stephen Yogo en jagoro mar Kuppet ka en Homa Bay, wabiro go mbaka gi Ali Abich ka entiere gi Moses Nyambere, men jagoro mar riwruok jonyuol ma Homa Bay. Gibiro go mbaka ni to wach mar ng'anyo mar jopuonj ni koro chunge ayanga koso pod odhi mbele. Ntiere ng'ur moro e kind jo Kuppet kanyo ni ok giyie gi wach mar chungo ng'anyo ni, nok giyudo ratechgi. Wabiro penjo gini tang'o mane gidwaro, tang'o ma giyudo momiyo koro jagoro maduong' Akelo Misori nochungo ng'anyo mar Kuppet. Mane mbaka mabiro goyo e buch jopiny saa adek. Kanto kaka pile nyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakachi dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Magi weche manyien ma wan go. We have commissions that are way above what should have been deducted. Janon buge omenda mag sirikal koro yango ni jotend counties moko fwenyo riekni mag lal kod bath omenda ma ichoko kaka osuru e counties go. We have given them notice of 21 days. And that will down tools, no doubt, because that is what is available to us. Jotije sirikende mag county obwogo ng'anyo bang' ndalo 21 ka giywago meto mar osara. Kilomita 2 kende to tho gi nyathine. I'm losing two members of my family. Sirikal koyie to mondo mi olos ndara nikech ndara ne tieko ji. Anyuond ji manyotho e masira mar ndara Muhoroni nigi lit ka ji ma otonye masira no to kwayo sirikal mondo losnegi ndara no obed makare. Erokamano, 2-3-6-0 kaka inyalo yudo nyiso nyingi kamine Ramogi TV. Maendi weche manyien ma wan go kani jotije mag sirikal mamalo koro nyalo buonjo bang' yudo meto mar osara. E ote mochuo kogno kod jagoro mongirore migawo mar jotije piny owacho Amos Gadecha, jotije go bende ne dhi yudo balang' mag chulo utegi magidakie. Magi timore kinde ma jotije sirikal nyobuogo bago ng'anyo pacho kaka poni onge meto mar osara magiyudo. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Otende kod ogirimiti mar chulo jotije mar sirikal e tero mar ariyo e kidieny mar jotije sirikal machamo osara mapiny mogik mar Sh10,910 biro dhi dala ka buonja dua bang' yudo meto mar osara nyaka Sh10,850. Jogo ma yudo osara mar Sh10,920 e dwe koro dhi yudo Sh20,560 kochakore dwe mar 7 mar higani. E winjruok mochopi kind migawo mochung' ne jotije sirikal motelne kod Justin Muturi to kod riwruok mar jotije mag piny owacho pacho ka, jotije sirikal mosebedo ka yudo Sh23,700 bende koro nyaka buonji. E kidieny mamalo, meto mar osara bende oneno ka jok mamudo osara mar Sh1,102,860 e dwe ka dwe koro dhi yudo meto mar osara machopo Sh105,570 to mayudo osara mar Sh125,630 bende dhi njajore kod osara mar Sh127,340 e dwe ka dwe e bengi margi. Tielo mokwongo mar ogirimiti no ibiro ketie tim kendo idhi duok chien kowuok e dwe mar 7 mar higani. We have been engaged both with the Salaries and Remuneration Commission and the Public Service Commission and the National Treasury. The National Treasury has agreed to provide resources for the payment of civil servant salaries as per the terms contained in the collective bargaining agreement. Today, I want to announce officially that the threat to go on strike is fully discarded because our interest and the reason why we were calling the strike has been fully fulfilled. I want to appeal to all civil servants that let them now from today consider the CBA fully implemented. Winjruok mar jotije sirikal bende giwinjore ni meto mar balang' mar chulo ot e kidieny mokwongo mar girup mar T gidhi yudo maromo Sh80,000 to mano mar S dhi yudo Sh60,000 kamano mar R dhi yudo Sh50,000 to mago modak oko mar Nairobi noyude kind Sh80,000, Sh60,000 to kod Sh50,000 ahinya e dwe ka dwe. Jotije manie kidieny mar C, D
to kod E dhiro chakre siling 3,700, 4,400 kod 500. Ma koro weyo ka riwruok mar jotije sirikal koro wito oko chenro mar bago ng'anyo mane gichano. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Seche ma mano timore, to riwruok mar jotije piny owacho mag counties ma pacho ka to chiwo ndalo 21 ne piny owacho mag counties mondo mi oketie tim winjruok mar meto mar osachgi, ka ok kamano to gibiro bago ng'anyo e counties duto ma pacho ka endie. Kokalo kuom jagoro mar riwruogno Robert Duba, jotijego wacho ni jotije counties osebedo ka kadhi akwede kinde ma jotije mag sirikal mamalo to imedo osara. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Solidarity forever. E kinde ma weche mag ng'anyo koro kwako pacho ka, riwruok jotije counties bende koro lando bago ng'anyo ka gidwaro meto mar osara. Nobody will go on strike for leisure or take to the streets to demonstrate and face security. We don't need it. We have tried to hold ourselves back. We are used to hard labor. Under the old system, even now, the situation hasn't improved much. In the old system, we have been going without salaries for months. Kotwak gi jofwambo chieng' tich adek, riwruok jotije counties ma pacho ka kokalo kuom jagoro margi Robert Duba omiyo piny owacho mag counties ndalo 21 mar kete tim winjruok mar meto mar osara ne jotije counties, to ka ok kamano gibiro chungo tije magie counties kendo bago ng'anyo. We have given them notice of 21 days. And that will down tools, no doubt, because that is what is available to us. We have reached everywhere. Even those who have been advised by His Excellency to work on this thing are not responding. In that demand, the delayed salaries must also stop. Hata ukinilipa kitu kiwango fulani, kiwango dogo aje, unilipe wakati inafaa. Sheria inasema by 5th of the following month. Employment law is clear. Jotije go wacho ni jotije mag piny owacho mamalo sani koro imedo sara ka gin to gikale akwede kendo ng'at ma dewo gi onge. SRC reviewed, directed or advised review of salaries to cover for cost of living and inflation. They are on their third phase. In none of those phases they advised inclusion of county governments. What we are saying is we can't go on like that. Whenever there is a welfare consideration for public servants, county workers are left out. What's the rationale? We are unable to understand this. Giseo sirikand William Ruto kuom rem chopo singo mar tingo jogo man piny mondo mi obed malo kokalo kuom chenro mar bottom up economic agenda mane osingo ne jopiny ka jotije counties kama otingo joywecho, joneg mach, derepe, jopuonj nasari, jochok taka, jochok osuru kod mamoko dhi mbele gi dago ngia marach kaluwore gi osara matin ma ichulogi. This sector covers what we call the hustlers in this republic. It's not somebody coming from a helicopter, landing and then saying he's a hustler. No. Real hustlers in this republic. We have sewerage and blockers. Sewerage, they go in with their gloves, with hoods. Some of them don't even come out alive. Not the same person that went down. Roads, street light fixtures. So there's somebody somewhere who is calculating to frustrate the working life of county government workers. Gidwaro mondo mikete tim winjruok mar meto mar osarano, to ka ok kamano ok gibidonjo e tich bang' ndalo 21 mabiro. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Janon buge mag sirikal Nancy Gadhungu oyango ni tend counties osebedo ka chiwo kwan mapiny mag omenda ma ginyalo choko kaka yo mar kwalo omenda modong'. Gadhungu lero ni chenro makamano itimo kuom gwelo kembe mag ji giwegi mar choko usuru e counties goeko. Gadhungu ne onyiso komiti mar Senate ni governors bende ochuogo ka account mag bengi mohewo 300 gino ma inyalo tigo de kwalo pes jopiny. And you've seen probably in some of my reports that I'm now questioning the amount that the service providers are indicating as revenue raised for the entities. Because in there you have systems that we are sometimes told had some downtime. And you know that downtime revenue was still being collected. Or we have commissions that are way above
what should have been deducted. And sometimes it comes out because there's underestimation of the revenue. So it's an area we are looking at with my data science team. Kwa kaini lit kod kuyo koro mako familia mag jogo manyoro nyoyudo masira mar ndara mokelo tho mar ji 10 apaya ma Kapsitet kochomo Kisumu. Fwambo marwa Millicent Adhiambo ne olimo hospital mar St Vincent Muroni kuma ne olosi gi anyuola mag ji ma owito ngimagi to kod ji manonyoyudo hinyruok e masirano. Rombe mag lit kod kuyo okwako kar kano ringre ma St Vincent Our Lady of Mercy e Muroni. Picha makanyuola mopogore koyuro mar limo ringre joheragi mane owito ngimagi e masira mar apaya odiochieng' manyoro. Anyuola mar dichuo mane owito jaode kod nyargi ma jahigni 17 mane ikowo skul koni en wach moweyogi kod fuok maduong' kaluwore kod tho mapoya mar joheragi ariyogo. Nyamera tero nyathi skul oidho gari Muroni kilomita 2 kende to tho gi nyathine. I lose two members of my family. I'm so saddened. Pek na Nyasaye makoro ketone. Anyuola machielo manyargi bende ne owito ngimane kadok skul e kar tiegruok ma Ugunja e Siaya kanyakla kod nyathine ma jadweche 9 mane otonye lak tho yango lit makoro gin go kagikoni gidong kod kiondko gi koyo matamre gi nono. Nyang'e ni koro dhi tieku piny mondo mi abede kata ka koro manyo kibarua. Nyasaye koro kawe owena nyathi matin nyathi ma jadweche 9. En masira mane weyo kanyuola mamoko mopogore bende ne ok nyal pando lit makoro ogoyonegi tach e dhod chunygi kaluwore kod tho jogegi apoya e apaya. An Chilia otieno manyocho konya seche moko kang'ise yura moko kata gi school fee wadong' ni wan kama kaka wadong' ni kaka wado. Komachielo e wod jomachuo e kar yudo thieth ma St Vincent de Paul Mission wayudo manamba mar matatu no mane en achiel kuom ji 3 mane otony e lak masirano olero kaka masirano nojukogi. Lori aneno ka biro gi speed but o lose control tapo ka wang'o olal gi kanyo tapo ka odonjo e gari mogowa e Nissan kane wan wadhi Kisumu. Koro toke no kang'e gimoro amora modhi mbele apoka an osiptal ka. Gikwayo piny owacho mondo kaw ndamo mapiyo mar loso apaya ma Awasi nyaka Muroni koluwo Kapsitet Bangla nyaka Kisumu magiwacho ni masira otimo enewa. Sirikal koyie to mondo mi olos ndara nikech ndara ne tieko ji. Ok wang'eyo ni sirikal dwani mondo ji adi mondo tho eka gibi gilosnwa yo. To waparo ni joma osethogo oromo. Yono rach timo bugni mang'eny kuonde moko be pio kadhe kelo mtaro. Jatatijo hospital ma St Vincent de Paul Mission yango ni negiyudo ringre ji 9 mane owito ngimagi e masirano. 8 kuomgi oseyangi, achiel podi jogo mane ohinyore ne giyudo 4, achiel kuom ji 2 mane ngimagi ni kuma rach ne owito ngimane e yo kilawo kode thieth Jaramogi Kisumu. We received 4 patients. One of them was a baby 9 months old. Then the rest, we received 9 bodies in our morgue. 4 of them were females, 5 of them were male. So far, 8 have been identified, 1 has not been identified. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Muroni, Kisumu County. Watimo mosa ahinya jogo ma owito joheragi kanyo. Aneno nyaka osiepna Johnson Guya ma owito nyamin gi mosa ahinya gimotimore osiepna. Kwa dhi mbele kani jatend piny William Ruto kanyakla kod jalar kom tend riwruok pinje Afrika Raila Odinga otimo romo kod jotend pinje 6 mag Afrika kendo lombogi mondo gisir Raila ni lemo mar AUC. Ruto kod Raila masani ni piny mar China otiyo kod romo mokelo kanyakla jotend pinje mag Afrika matimore piny China sani mar seto mbulu ne Odinga. Raila Walter Nyambaga miwaler mar wachni. Bang' mole bomba maduong' ma Beijing e piny China, romo mokelo kanyakla jotend pinje mag Afrika moingo 50. Ka
ema jatend piny Kenya William Ruto kod jalar kom kuku mar tend riwruok mar pinje mag Afrika AUC Raila Odinga obedie kod romo kod jotend pinje mag Afrika mar temo lombogi mar siro Odinga. His Excellency the President and Mr. Odinga have met already 7 different heads of state. Ruto kod Odinga odolo twak madundo kod jatend piny Zambia Hakainde Hichilema ma en jakom riwruok mar COMESA kendo lombe mondo siro Odinga ne lemo mar AUC. This forum, the Forum on China-Africa, affords Honorable Odinga an opportunity to dive deeply into the critical issues that tie our 2 continents together. These forums also afford Mr. Odinga an opportunity to interact with heads of states who are actually the voters. E picha manyiso kit moro mar bilo mbaka kod jatend piny William Ruto to kod mano mar Chad Mahamat Idris Deby kagiyogore kod moro mbele Odinga kanyakla kod Musalia Mudavadi kama duong' en yudo mbulu mar Chad ma wuod pinye Musa Faki wuok e lemo Odinga mwonyo ne olawo. Ogai mar ODM Raila Odinga bende oten kod William Ruto kage gwonyo jatend piny Guinea Bissau General Omar Sissoco Embalo mondo sir Odinga ne lemo mar AUC ka Odinga singore suchumi mar alwora mar Afrika. The idea of the proposition that there is a francophone anglophone divide in this election and that divide is controlling is a fallacy, because as a matter of fact Mr. Odinga's bid is receiving enormous support from quite a number of so-called francophone-speaking countries. Jatend piny Rwanda Paul Kagame mayande okochopo boma maduong' ma Nairobi chieng' sidho Odinga bende onagni agola moro kendo lombe kod wache wi kuche ne Odinga. Achiel kuom magawa ma Odinga jote to akobidhi kind jatend piny Togo Faure Ezozimna kod nyawadgi ma piny Mali Assimi Goita kendo kwae mar siro Raila Odinga ne lemo mar AUC. Honorable Odinga will be attending critical sessions of the forum, including the banquets that President Xi is hosting for his guests from Africa. William Ruto kod Raila Odinga bende odhungo twak kod jatend piny Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso. Twak margi mabiro mana bang' juma achiel tok Odinga ne limo piny DRC mar seto mbulu kuom Felix Antonio Tshisekedi mar DRC. It is incumbent upon him to understand the nature of this partnership and to appreciate the different players within the ecosystem. Mabire kinde ma jagoro mongirore migawo mar weche ma ok Dr. Koris Ing'wei uchiwo ler ne jalar kom mar tend kuku mar riwruok mag pinje mag Afrika Raila Odinga oriwore kod jatend piny William Ruto e limbe mare China mar yudo thuolo mar loso kod jotend pinje mag Afrika mondo miye sir makende motel ne yiero mar AUC higa manyien. Yiero mochan time dwe mar 2 mar higa manyien kama jotend pinje joluto ombulu mongirore. Jatend piny William Ruto gudo jotend pinje go mar choko ombulu ne Raila Odinga bang' dembo Odinga kachiel nyaka e boma maduong' ma Beijing, China. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Ng'arachiel owito ngimane bang' oula mapek mokel kod koth ywero molal godhiambo manyoro e boma ma Nakuru. Tend obila ma Nakuru Omar Ali ma en DCC ma Nakuru oyango ni jalno nyo en jadolo kendo nyotemo ng'ado oula kapok apiko ne oula odhi godo molal. Omar wacho ni giseketo arita kwe apaya ma Nakuru Eldoret kama pi jamuomogo mar temo gayo midhiero ma ikelo gi oula ma sik biro kanyo sete. Alipata ajali jana alipokuwa anatoka kazini Ngata, na tulifahamishwa kutoka WhatsApp group yenye tuliona picha ya pikipiki yenye alikuwa nayo. Nikakuja na watu wa nyumbani huko, tukampata kama ameshaaga. Mvua ilinyesha kubwa sana jana jioni na kulikuwa na mafuriko almost all parts ya Nakuru West, na kulikuwa na mtu mmoja ambaye alibebwa na maji akiwa na pikipiki yake. Tulipata pikipiki wakati wa jioni na pia tumeweza kuretrieve the body. Ringre dichuo ma jahigni 29 mane ogole aora Yala gikone ne okaw kod wedene.
Ringre Nicholas Kipkorir Ngetich majapuonje Malindi Girls High mayudore Kakamega nokawo kod wede ne tok yango ringre mare. Ringre no noyud Ndanu Falls e aora Mayala juma mokalo tok kanolal kod juma moko mapok ong'ere nyaka sani. Kaluwore kod jal mane gitiyo godo Cornelius Chumba ne gineno ringre no tok kanda luorore mane mbui ka. Apisa mar riwruok mar haki kwetu Joshua Otieno Moduor okwayo piny owacho mondo los chenro mar tieko wach mar wito ringre ji aorano. We've come to pick the remains of our friend and our colleague, a staff mate, and we are laying him to rest tomorrow. As far as the outcome of the postmortem, which has just been conducted, the preliminary thing is that this guy did not drown. This is not a voluntary caused death. This is somebody who was killed elsewhere and dumped at the River Yala, probably after the body is already decomposed or something like that. That is why it was picked as in bad shape. And we are appealing to the authorities, especially the security, to beef up, especially around the school and also around River Yala. So I have nothing much to say because we are saddened and heavy in our hearts. It's only that we are happy again about the human rights that are following the case together with the CID and the Kenya Police. So we are just appealing for the justice. My message to the government, mostly to the the security agencies in Siaya County, we are saying that a time has come that they should come out and make sure that the security of the people around Riala, and also to come out very clearly to tell us what is happening here and there again, because we are seeing many of the bodies which are being found in River Yala. They are coming from outside Siaya County. Askoro wadi yumoro machuo kudogi weche manyien bang' daka moko matin watimo mos makende kaka wan Jaramogi TV ne jogo mowito ngimagi masira manotimore apaya Mandara Mamuruni ka dhiyo Kisumo kochacha. Familia mar Kefa Guya neno kanyo Ishmael Guya kod Hannington Guya ka wuoyo kanyo mago gin wede na watimo mos ahinya gi kuyo moyudo sani walemo mondo Nyasaye obed kodu ndalo duto. Kwa dhi mbele ka ende neno kuse urote marwari 360 makamu wacho ni Bishop Manyanza te koro lemne jakom mondo yud chairman mar AU to kom mar party leader mar ODM oklar mano dong ne ji morengo mano makamu kani Kisumo kanyo anno kantire moro ka benoni ang'ichwelo ler kabisa driver ma Fidel Isaya an kanya doto wan kod mama na Jena Nyango nyithindwa Mary Derek Valerie Byron kod Florence Odipo nyakwarwa Ondo wi ok nyal wil kod baba Isaya Oduno wagoyo mos ne jomo oyudo masira mar ndara ya pae. Erokamano ahinya. Wadhi yumoro machuo kudong weche mang'eny bang' daka moko matin koro kik idhi mabor ahinya. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua ni huruma zako tu Baba, nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua. Naitwa Victoria Naza. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako bonyeza *811
*381#. Kumbuka, Skiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. Pilot, uko ready ku take off na Shabiki Jet X? Ha, Shabiki Jet X inagawa kugawa. Cheza Jet X na as low as 30 bob, a wheel of fortune ita pop up, spin and instantly win your cash prizes. Tuko na over 650,000 Kenya shillings in cash prizes for the lucky winners. Boarding is now easier than ever. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, click on casino, then select transfer to casino. Weka amount unataka kutransfer, for example 50 bob, okay? Then click transfer funds ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on casino na uanze kucheza Jet X. Ingiza wenzako na bado ubebe a share of the 650,000 Kenya shillings in cash prizes. Fly, spin and win with Shabiki Jet X. Konchiel ananeno kaka Ran ok nyal timo gima chal kamae. To konchiel bende anakia gimoro amora manie pach nyathino gi e sechegi. Samoro en otimo gigo te nikech ich wang'. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Weche manyien kaendi ni piny owacho mar kaunti ma Migori oyawo stende 18 manyien mosebedo ka okwamo kuom higni buora. Yepo mar ostendego igeno ni dhi konyo e bero chenro mag thieth e kaunti ma Migori. Jojoma miwa ler mar wachni. Osiptende gi ma iyawo maromo 18 gin moko kuom osiptende 31 ma osebedo kok tie kaunti ma Migori kuom higni buora. Yepo mar osiptende gi kata dispensary igeno ne dhi kelo fuong'ruok ne oganda e kaunti ma Migori ma osebedo kautho ndam mathoth kamanyo thieth. Kama mkaaji wa Wangira nilikuwa naenda Taragei sababu ndo nilikuwa naona ni karibu kidogo kuliko Ntimaru na ilikuwa inanigharimu pesa kuenda 100 kurudi 100. Lakini hasa hapa karibu ni kufika tu karibu na tibiwa, na tunaomba pia madaktari wamekuja hapa watusaidie hata kama ni weekends, hata kama ni usiku. Hatulikuwa unapata mama ako mjamzito, lakini ukimwambia aende kliniki anakuambia kutoka hapa mpaka Tarage ni mbali, ama atoke hapa aende Ntimaru ni mbali. Lipot monogorwogno mar thieth e piny mangima, The World Health Organization yango ni bor mar kuonde ma oganda yudo thieth gin moko kuom midhiero mamiyo oganda koro ok bed kod yot e yudo thieth e seche mowinjore. Ka oriw kod osiptende manyien bende koro yawo 18 gi, kaunti ma Migori nyaka sani nitiere kod osiptendego mag piny owacho maromo 178. Tulikuwa tunaendea madawa machanjo huko Tarege na kutoka Wangira hadi Tarege ni shilingi 100. Tend migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango ni kuom osiptende 18 bende koro yawgi. Piny owacho mar kaunti ma Migori otiyo kod omenda maromo milion 18 e nyiewo masinde kaachiel kod yedhe ma idhi tigo e chiwo thieth. Tend kaunti ma Migori ka otele kod gavana ma Migori Chila Yako ma bende otele chenro mar yawo kuonde thiethgi wach ni moko kuom utegi mag thieth osebedo kokwamo ka ochak higa mar 2014 nikech moko ok ne otiek gero, ka moko bende osebedo ka onge kod gige chiwo thieth kaachiel kod jochiw thieth. Ochilo wane piny owacho mar dhi neno wechego mag thieth kodhi nyime e osiptende duto mag piny owacho e kaunti ma Migori ka bende chiwo siem ne jochiw thieth makoro yule tich. All treatment relating to kina mama tuiweke kipaumbele. CHVs, we are proud of you
and starting this financial year tahakikisha marupurupu yenyu mnaipata in a time. Apisa maduong' e migawo mathieth e kaunti ma Migori Mabel Chanzu wacho ni lek margi en mane ni koro oganda obedo kod yot mar yudo thieth e osiptende machiegni kodgi. So the people will be getting access in time. We've started MCH services already. Tend kaunti ma Migori wacho ni osiptende moko 13 mapok oyaw gidhi yaw e iko omenda manyien bang' ka gisenyiewo gige madwarore mag chiwo thieth kaachiel kod ndiko jochiw thieth. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jaod bura kaunti ma Homa Bay Joyce Osogo oyawo kar somo weche mag kompyuta e kar tiegruok tije lwedo marangwe. Kar kompyuta no ne oger gi piny owacho mamalo to kendo osebedo ka oonge masinde mag kompyuta ma jopuonjre nyalo tiyogo e weche mag mbui e kinde ma gidhi nyime gi chenro mag somo. Dr. Osogo mane loso bang' yawo yanga kar tiegruok ma kamano okoni bende obiro miyo jopuonjrego bedo gi thuolo mar chuogo tije e yore mag mbui. Tend kar tiegruok no bende wacho ni gibiro miyo jopuonjrego thuolo mar somo tije mag masinde mag kompyuta kendo miyo gi certificate bende. Kana biro rangweka na timo pre-inspection. Kana timo in pre-inspection tanwango ka TTI ni wan gi principle motegno mani gi passion mar dongo skunde ni. To ne wawacho ni laboratory infrastructure mantie wadani mondo bed improved. It was my brainchild mondo improve the laboratory kendo kawuono adwa kono Mabei County wayao lab ka miluongo ni Bensouda Digital Laboratory. Kendo laboratory mayao kawuono gi stakeholders gi BOM mar sikunde ni arwako computers manyien piradek madongo. We are going to have the vision of the country met. Digital space increased and our young people will be able to be self-reliant. At TVET, education is the key, TVET is the master key. Okwadwa joma ndiko tich, wadwa joma ndiko ji tich. Kwa kaka daktari sekelo gini kani nyathi mobiro bo ochuo wange cha boneno to lando gike oseyudo pesa ne. So that will actually add value to our institution. Chiliel more gweng' mabondo koro dwaro mondo gai mar doho Martha Koome odonjre wach mar bura mar lo moro manochiw ng'eto mage diriyo mopogore. Miyono mong'ere kaka Sabina Akinyi Masogo wacho ni nochope doho kendo donjo ne yuore moro mane dwa mae lo mar jaode mosenindo. Kendo ng'eto ne osegol mondo miye lobno. To kata kamano jang'ad bura nochako dhi mochako loko ng'eto no. Gino mochich ni notim bang' mibadhi moro donjie. En midhiero makoro kwako Chiliel Sabina Akinyi Masogo maja higni 50 e gweng' Mabondo e kaunti ma Siaya bang' jang'ad bura e doho Mabondo chiwo ng'eto ariyo mopogore buch lo moro mano ochwalo e doho. Nwa file case ni nitie ng'at mana mayowa property moro e town, property wa e town kanyo. Koro wan gi judgment ariyo. Judgment achiel wacho ni waloyo case, judgment ariyo mar chielo wacho ni awalo loyo case. Wakwayo ni mondo adiera mondo bede nikech okwanyal bedo gi judgment ariyo e case achiel. Miyono maya e gweng' Masako Kakudi no ochope doho kendo donjone jaod nyamin wuon pargi mowacho ni no mai lobno mano ondike nying jaode mano osenindo kendo jang'ad bura John Paul no ng'ado bura mondo michiwne miyono lope bang' yudo ni no mai godo tok chik. Loni ne mar wuon parwa ma lope mar anyuola manopoge kama ogede no lobno ni e itao. Koro ne giwinjre gi yore ma gigero se permanent. Seche mane ore no ne nitie ne gidhi adhiya maber. To seche mane gisegedo no wacho ne ore no wacho ne ni kaka koro wagedo onge gimoro ma kata kalatas moro mwandiko ma nyalo konyowa miya title deed mondo adhi akan. Masogo ma jaoda ni no kawo title deed momiyo ore mondo kan. Ndalo mane Masogo ngima jogi ne dhi maber. To kama Masogo tho athani ng'ani koro lokre na e odni. Kakora bigi kinda kakora dwaro wachni kayalo wachni tayudo title deed noseloke nyinge. Koro kwa chope court ong'ad bura tarik 26 dwe mar 6 gimoro saa 3 saa 5 kama ae bura na loyo ma akamor. Kata kamano ndalo 10 bang' ng'eto makamano
Jang'ad bura nogono oduogo golo ng'eto machielo manyiso ni yuoro miyono mong'ere kaka Joseph Agola Adundo e wuon lobno. Miyono lero ni yuoreno nowuondo jaode mondo mi nomiye oboke ma lobno mondo mi okanne kapok otho. Eka bang'e notwere ma oloko e nyinge. Kaling matin tieko ndalo 10 kendo barua moro chako wuok jowadwa ni kendo kora wala moloyo. An kora kwayo mana sirikal ni to gikonya ni to koro cases makoro nowuok mana loyo tawala bendo loyo koni te en ot achiel ni koro wadwa tiyo gi mane. Okwero jogo ni wachuru ne mama moro mawuotho gi nyathine no ni ok adwa nene. Kiko bi kanyo. Akiaye an mara manomiya ot. Mara nosetho nyocha pidho ora be nosetho. En ok ang'eye. Lowo nomiya kaka gift nikech nakendo nyako. Okil mar miyono Ruth Otieno wacho ni noyudo buok bang' jang'ad burano loko ng'eto manoseketi nyaka e mbui mar doho ka okang' mar temo loso gi jang'ad burano nogore e lwanda. Kaluwore ni jotij dohono nyowacho ni oseloke kendo otere doho ma Kimilili ka bende ne gidagi chiwo namba mare mar simu. Miyono oseo mibadhi ma okwako doho ma pachoka ka koro kwa ogai mar doho Martha Koome mondo mi odonjre e wachni mondo mi neni oyudo ratiro mare. Koro an akwayo mana sirikal ni mondo giyie gikonya giduogna lowo mar jaoda. Mano kende lowo manoweyago onge gimoro amora manoweyago. Odno kende to gidala kama dake makata kama nyalo puro onge. Japuonjre moro mar mbalariany e kaunti ma Homa Bay e jaloch mar tugo mar Jipange na Viusasa bang' loyo siling milion 1 e jumani. Lydia Kinyi Otieno ma jahigni 22 ma en japuonjre mar mbalariany ma Catholic University e jaloch ma hike ni piny mogik ma oseyudo loch ma kamano. Lydia wacho ni odhi tiyo gi pesano e siro sombe kod yawo ohala be machielo. Komachielo, Lydia Nyaboke ma wuok Kisii bende ne oyudo loch mar siling 50,000 loch mar tugo ma pile ka pile. Okay, I'll clear my school fee first and then I'll invest somewhere kabiashara kidogo because next year namaliza next year, so nitaanza kuhangaika huko, so I'll have something ya kuanzia. Naambia watu wake humu Kisii wacheze na wake washindi kama mimi. Wow. Jogo manie sekta mar pur, limbe to kod ohala Mombasa koni gidwa tiyo gi thuolo mar nyisruok madhi nyime Mombasa mar lero kenge magiketo mageto kelo lokruok kendo bero uchumi mapacho kaendi. Apisa maduong' e migawo mar limbe Mombasa Pauline Oginga koni gipogore gi wach mar welo timo limbe kuonde mopogore malombo wang' gigeto nyiso kido to kod timbe dhoudi mopogore ka achiel kod tuke mitime dho wedhe kod nam mar lombo welo. Jogo manie sekta mar pur kod ohala bende jiwo rowere mondo donjre pur kod pith ka gitiyo gi lony manyasani. Because we know that coast is a holiday basket for our people. They really need to come. They come and visit the stands that are there. Every institution is here, be it agriculture, be it financial, so that they can learn. And also to interact. The theme of this year is really good because it is emphasizing on the climate, and therefore it talks more or less about smart agriculture, which means that the traditional agriculture is now supposed to be changed with the modern agriculture. And that is what is really needed because food is the backbone of any economy. So while food production is good enough, it makes the country to be stable. Nimeona hapa kilimo kimenifurahisha sana, ni kama mambo ya mahindi na matomato yamenona na sukuma sana. Iko poa sana. Biashara hapa imebamba moto sana. Biashara ni nzuri sana. Natarajia kuuza sana. Kama tuseme leo nataka niondoke na kama 10,000 hivi. If you
rushing I am here and I am not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on View Sasa, Jolly Slekong. Due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I jump into conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jolly Slekong. Yani, ikitikuwa makuna. Exclusively on View Sasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny, kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi siling 603 kende, koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 iyud molos sani sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street, e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 070 357 281. Huyu ni Dan kutoka Meru, ndio mshindi wetu wa 1.57 million Kenya shillings pale kwenye jackpot. Uliekelea games ngapi? 13. Na ukashinda zote? Kabisa. Wow, goodness. Nilikuwa na shilingi 49 kwa account. Nikaona nicheze hiyo midweek jackpot, nikapata 13 over 13. Naweza tu bashiri na ingiane. Una plan kufanyia nini do Bazenga? Kuinua nayo biashara zangu. Kwa wale wasio ambao hawajaweza kucheza shabiki, unaweza taka kuambia aje mzee? Azindi kucheza shabiki ni ukweli, azindi kucheza hata wao watakula kama vile nimeipata yote. Ingia www.shabiki.com, click kwa jackpots, select Shabiki Midweek Jackpot. Chambua game zako 13 safi, alafu wekelea bet yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki Midweek Jackpot. Pia wewe tukuite milionea. Mina dai wote twenda hivi tu bet. No, for persons under the age of 18, authorized and regulated by BCLB 671. Captain kendo jaloyo team mar Harambee Stars Michael Olunga ok bi bedo achiel kuom jotugo mabiro rakore gi team mar Zimbabwe tugo mar manyo tiko AFCON 2025 ma ibiro bagi e piny libamba ma Uganda tich abich jumani. Olunga noyudo hinyruok jumbe 2 mokalo ka klab mare mar Al Duhail ne tugo gi klab mar Al Rayyan e tugo mane Al Duhail oyudo loch mar gonde 2-1. Olunga nobedo oko e kinde ma bende klab mare marakore gi klab mar Qatar Sports Club e lig maduong'. Kata kamano, igeno ni kocha Engin Firat dhi chiwo thuolo ne jatugo achiel e kind Benson Omala, John Avire to kod John Ayunga. Harambee Stars dhi nyime gi timo ikruok margi e piny mar Uganda kama gibiro rakore kod team mar Zimbabwe kapok gidhi Afrika ma milambo kama gibiro tugo gi Namibia. Boma ma Nairobi ka endi biro rwako ng'wech mar Nairobi City Marathon ka nyaka sani ikruok oserumo ne piemno ma ibiro bagi chieng' Jumapil mwadhieni. Apaya ma Nairobi Expressway biro bedo achiel kuom yore ma ibiro tigo. Riwruok matayo tuke mag ng'wech pacho ka AK kata Athletics Kenya kokalo kuom jakom margi Jackson Tuwe olero ni nyaka sani ji maromo 15,000 osenyiso dwaro mar ringo e ng'wejno. Ng'weno opoge kidienje 4 mar kilomita 42, kilomita 21 to gi kilomita 10 kod kilomita 6. Jaloch mar kilomita 42 biro yudo mich mar siling milion 3.5 ka jaloch mar kilomita 21 biro yudo siling 150,000. Yore duto ma ibiro ringi e ng'wejno ibiro lor ngeso saa 7 mar otieno. Kenyans coming to run, and of course quite a number of other nationalities that will be joining here. We are aiming at the registration this time to, I think somebody has said, the first one was 10,000. The second one last year was 12. This time we are aiming at 15. And that's actually the limit. That will be the limit for this particular marathon here. We are aware that we are monetizing talent because that is our mandate as a ministry.
And that is why we have earmarked over 60 million Kenya shillings from the government to be able to reward those who will win. Bas mana kama weche nduma roma ngichwelo kanya sayo yeto bro romo kendo sade kwantire kagi Belinda Adhiambo nyarge makala kaka jaluko marwa an kaka pele inga Trevor Ombija jandingo panga janyakach deno Ombija taya nyakwar guok kocha pesa onere sadek